Mabende pod nitie up to now. Gima timre Charles, we uru kelo excuses. Mabende pod timre up to now. Kanyo wasegero structures mage misiketo in place mondo watch structures nitie. Machando wakata within the Buspark as of now. Buspark nitie maber. We uru kelo excuses. Un kochak ni udu golo to udondore. Udondore kia ngono excuses, kia ngono, kia insecurity, kia ngono. Stage nitie nono man gi lam endala kanyo ma uji wuok wuok. Asenyiso ni golo mtokni mondo uter stage motamu. Ini wuoni ng'e mano, golo mtokni uter stage motamu. Molem waketo nyaka perimeter wall. Di wuoth kanyo ni di kuno mogi karang. Yeah, yes, Abala Wanga kinyalo mana winja gicha. Aparo ni seyo nitiere. Seyo nitiere to meno kang makare, maparo ni waka ogodo yueyo matin. Kok manya kwa Ramogi juanga inyalo oronwa ote lai magwa magote machuoka rede no oganda mantiere kaunti ma Kisumu oruru ote ne Abala Wanga ote mora mora ma intiere godo madiher mar mondo mi oduoki obro bedo koduoko kanyakla kod Charles mabede en jakoma mano mar weg matatu e kaunti ma Kisumu maduogi ote magu mabenda neno kuoro kaendi kikdhi mabora. Tinda dikoma yana bango tena ya kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno.